mochal nade mor otimonewa koso bende kuye manitie Millicent Thuolen mari. Kamana inyaja kabla kachiel mana kaka naseleko no one school secondary maka Kisumu boys mane wase temo wuoyo kod jatend school kandi dan kano wiyo mano lero nani e thuolo machen kanyo ne gitemo riwo to school ni endi nyithinde otimo nango ere kaka giyudo alama machalo nade e duoko mabende no yagol chien kanyo kod jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu angne arwak jatend sikul achiel kachiel mondo miwa weche no wuon kaka chalo e skunde kaendi mondo nyiswa ni to nyithinde ne gin nyithindo adi mane otimo penj to gikalo maromo nade jomo yudo A B kamano machiegni ang'ini na kamera kacha mondo nyisa mana ni to nyithindo ne in go adi to e penj ma duoko gol ni kip compare gi iga mokalo gidhi mbele koso to gi thuolo ni endi ginago gin mabende gochucha no jo puonj nyithindo matimo penj 404 kinde message gwa sere nyithindo 400 kuom nyithindo 400 go wan nyithindo moyudo A- 14 B+ 49 B plain 69 B nas 64 to chien piny kacha bwang wakatel momio there's an improvement in penj moduoko no. So far, last year one green ma 6.9, this one green ma 7.6. To one green from Miariog Praboro Gadek, Madi University. 70% of computer monoto penj last year, Water University. I watch 70% kanyo motere university to 100%. 30% modong brother kanye. To gi thuolo ni endi bende gin subjects magino bende nyithinde gi otime maber moloyo kik compare giga mokalo. An gigeno kaka jatelo ma somo wacho no nyithindo duto boydo kuonde ma gidhiye to wobe kaka jopuonj nyochwa wuoyo kod kwa pimon gin ma gimiyudo no bo mi duoko mari kidhigo kod mbele to ne wakedo gi portal ma KUPS mabe miyo nga nyathi ka nyathi ibo miyo chance madwaro e kuom odhie to kuom sechegi wan tim duoko maber somo geography wan duoko maber somo physics wan duoko maber somo business studies kod somo history mago so mote maber to sombe mar baroranda woodwork wadhie maber kuom tino manotio penjgo koro gi thuolo ni endi un gi chenro mar biro bago nyasi mbele kanyo sani taneno ka pod jogi mabende rito ka bende punyo nyithindo miyo gi rieko pod odich pet gi tieko riwo duoko go eko un gi chenro mane ko owuok gi sani chenro mwabedo agor ka duoko ma penjo sebetie mokwongo wadokero kamano Nyasaye we have a Thanksgiving service mwadokero kamano kuom motimo penjgo mar ariyo wabedo gi function mar prize giving waduoko nyithindo motimo maber wamigi zawadi mondo gibed geno ni tich mane gitimo maber kendo gero kamano mar ariyo wadhi timo analysis ka wan kod chenro wan candidates 2023 wapango to en kanyo mondo watimo maber mondo wanwo kendo to en kanyo mondo wachopo mondo wachop ka nyithindo temo maber kuom penj ma gitimo. Pero kamana nyaka sani bende nitiere nyathi kata janyuol mosechopo kae ndi mondo mi okonyu neno ni to nyithindo dhi nade ka sani janyuol mosechopo to podi to gin gimor gigonwa sim kendo gwa nyithindo manotimo penj gi mor gin geno ni nyithindo bodhi mbele wach moko be ne ok ng'en nyathi nyalo duoko magido no to gin gimor kuom magitimo jopuonj be kaka ne toka kanyo gin gimor gi tich mane gitimo no but wan gi geno Nyasaye botelnwa kodhi mbele gi chenro mawa mag somo. Pero kamana enya mana kamano Milton kaki winjo no ni kionge penjo mora mora kuom jatend school ma Kisumu boys kani taduoko ni studio mondi dhi nyime kod wuotho e counties mamoko kod skunde mamoko mondi med kelo duoko mopogore bende counties wa kata Kenya oyudo e piny mangima kod duoko mane ogol. Milton Erokamana inya Millicent ka wawuok Kisumu wadhi Nam Chumbi Mombasa Joja oko ang'o matimore Nam Chumbi awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono wagoyo tach e skul mar Sheikh Khalifa bin Zaid mano mantiere e od bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa kaendi kuma yude achiel kuom jopuonjre manotimo maber e penj mar KCSE manotimore higa mokalo kuma yude alama 83 kata kamano adwani en wuon e molerno mathoth ni to nyinge en ng'ato oyudo max adi to winjo nyade nyaka sani. Karibu sana kwa Ramogi TV, tueleze tu kwa jina unaitwa nani, shule ni gani na labda umepata alama ngapi? Jina langu ni Umkulto Ahmed Abdul Majid, natoka shule ya upili ya Sheikh Khalifa na nimepata alama ya alama 83. Pengine tueleze tu taarifa hizi za matokeo umezipata vipi na ulitarajia matokeo haya labda? Nilipata matokeo nikiwa nyumbani na nilitarajia kupasi manake nilitia juhudi sana masomoni
na nikamwomba Mungu sana. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kunifanya nifanikiwe. Pengine ndoto yako maishani? Ndoto yangu ni kuwa cardiologist, daktari wa moyo, na ningependa kama Mungu ataniwezesha kufungua hospitali yangu ili nisaidie jamii. Na kuna baadhi ya wanafunzi pia ambao pengine hawakuweza kufikia alama ya A kama uliofikia wewe. Pengine ujumbe kwao imekuwa, ungependa kuwapa ujumbe gani labda? Ningependa kuambia kuwa wasife moyo, manake huu si mwisho wa maisha, kuwa maisha bado yanawangojea. So wasikufe moyo, wazidi kufanya bidii, na hata kama wakufanikiwa sahihi lakini watafanikiwa baadaye maishani. Yani Mungu amtupi mja wake. Wewe binafsi ulitarajia matokeo haya? Nilitarajia kidogo. Manake as I said, kama nilivyosema, nilikuwa nikifanya bidii sana, na walimu pia walikuwa wakinisupport sana, na marafiki zangu. Labda ujumbe wako kwa mwisho kwa watazamaji, labda wanaokuona kwa sasa, ungependa kuwaambia nini, na hasa wanafunzi ama wazazi, walimu? Kwa wanafunzi waliopata alama walizotarajia, hongera, na wale ambao wamevunjika moyo, labda wasife moyo. Yani hii ni tu mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani waseme tu alhamdulillah na wafanye bidii mbeleni maishani ili wafanikiwe. Pengine ungependekea kwenda katika chuo kikuu kipi kuanzia sasa labda? Ningependa kwenda chuo kikuu cha Nairobi, lakini pia ningependa kusoma nje ya Kenya. Sasa nikipata nafasi ya kwenda nje pia sitakataa. Shukrani sana. Tumpate mwalimu katika shule hii. Karibu mwalimu, tuelezee tu pengine hadi kufikia sasa matokeo yako vipi katika shule hii, na hasa kwa vile tunajua leo kwamba matokeo yametangazwa na hatujaweza kupata nafasi ya kujua ni shule zipi ambazo zinaongoza kitaifa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina langu ni Rashid Rajab Ramadhan, I'm the deputy principal Sheikh Khalifa BZ Al-Nahyan Secondary Technical School. Nikianza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya matokeo mazuri, kisha pia tunashukuru usimamizi wa board of trustees wetu pamoja na board of management na principal wangu Khamis Muhammad Khamis, Mungu amjaze kula la kheri, kisha walimu wetu wote na wazazi na wanafunzi. Kwa hakika ni juhudi yetu sisi sote kuweza kupata matokeo kama haya ambayo kwamba tumeyapata. A ni 7, A minus ni 24, B plus ni 45, B ni 62, B minus ni 50, C plus ni 22 na C ni 7. Mean yetu ni 9.0 na total candidate ilikuwa kwa 217. Transition to the university is 97%, alhamdulillah rabbil alamin. Na pengine mwelekeo ni upi? Mwelekeo wallahi tunataka 100% transition. Mwaka ujao tunataka kutoa hizi C7 hizi, tunataka kuziondosha iwe ni C+ and above, 100% transmission to the university bidillah al-karim. Hilo ndo lengo letu kubwa paka sasa, na tuongeze hizi A. Kama tutaweza kuzidouble ni yetu, ilikuwa kwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu amefanya yake na sisi tumeshukuru sana, kwa sababu kulingana na muda na wakati ambao kwamba tuliokuwa nayo na haya matokeo kuweza kuyapata, kwa hakika ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Less than 100 days kutoka wakiingia form 4 mpaka kufanya exam, na pia wakaweza kufanya hivi, lazima Mungu ashukuriwe sana, alhamdulillah. Ule ni student mana japuonj mantiri skunde Sheikh Khalifa kaendi kachiel ku japuonjre motimo maber mogik e skul kaendi, kendo wabiro medo nyiso janeno mar Ramogi TV kaka duoko gi medo wuok e skunde mopogore opogore e kaunti ma Mombasa kae. Ni Ramogi TV, nyinga and George Aoko.